Seche mana wacho ni definition mar quality of care no wacho ni WHO achiel kuom gik ma gidwaro ni en people centeredness. People centeredness ikawo jatuo kata in iwuon kaka daktari idonjo e wuoche jatuo, iwuotho gi jatuo e wuoche neno ero, idhi wuoyo kode nade, kaka idhi wuoyo kode ni communication nyaka bed ni en gima jatuo winjo, maka en ja sign language ni kanyo winjo, ka en ng'at mok winjo dho ngere timanyo ne translator ni kanyo mi ginene wacho ne iwinja mabil ni ok dhi kelo kade giketnwa gima kamano e bill ang'amonwa ginene support bill ni eri magi ywak mwaywago mwawacho ni giwe wuondo jopiny ni gini eri en quality. Onge quality ka onge quality. Mane momiyo wang'iso jopiny ka gibiro gidhi chako public participation juma manyien dhi wachuru ni bill ni ok dhi konyo kiko konyal kelo ni sign language ok onya kelo ni ng'at ma unyalo wacho godo dhok mawinjo ere quality kanyero onge aya ng'ato popenjo ka endi ni to ot to gi ngima ere monego ket mimaino ere ng'ato gimo nego bebe ginene ok adwa dhi e siasa mang'eny ginyalo dhi manya thieth duong' moloyo ot, lakini ng'ato ka ng'ato nigi interest ne kuma neno ni onyalo kete teko ne, koro kanyo to kadwa wuoye mang'eny wang'e gima ginene SHA ok ti makata ko biro tiyo maybe biro tiyo bang'e, lakini SHA especially jo outpatient jok madhi hospital to wuok ok otinegi to magi manwa wacho negi nikech nitiere pesa moko negi keto kanyero ma iyudo ka ng'at madhi e level 2 gi level 3 hospitals niketo negi siling 900 en 900 higa koso 900 per visit. Siling 900 onge gima nyalo konyi godo e thieth sani ok nyal konyi. Yes, to mano gima nwagone gi koko mawacho na pana udhi inyo jopiny to gitamore. Koro SHA awinjo ka joma nindo hospital to wacho ni otiyo but jo outpatient to kotinegi. Ayena mar mondo mi asomo te machielo kae mar Bilashe Motho. Wengsa kae ni greetings Joyce alwotwa kendo amor. Joyce, it's true